Mago mbaka. Mano wabiro bedo kwang'e debe. Kata kamano ODM bende nwang'e ni osebedo kawacho ni gibiro bedo koda jachung' mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. To injinia, kaluwore koda seyo ma intiere godo, kaluwore kaka welo notim e kar chung' od bura ma Ugunja, your next step nyalo bedo ang'o? Nikech ka ng'ato nitiere koda seyo, tintiere gi ranyisi, evidence, itero ywak mari ka Political Parties Dispute Tribunal. Akia ni intiere koda chenro mane? Mano eka onego bed ni itime to seche moko bende mana ka wakil owacho ing'iyo na what time, what timelines do we have? Idwa mondo idhaw gi jo party ahinya kose nikech evidence nitie wan kod facts lakini wang'iyo ni 2027 osechopo kendo kamana ka wakil owacho cha en ang'ono en ikri marom nadi 2027 kabiro mondo koro an focus mara sani aseketi 2027 nikech mano osetimre kamano to bende en mana one year, one financial year. Actually joma chung' 2027 osechako campaign sani ma an gima ncha timo cha en na gima en momentum ma koro adhiro adhira kaka ncha asechopo masechope cha adhire nyaka 2027 to adhi donjo mayom nikech koro lessons bende learned. Ing'en siasa mara mang'eny asego Nairobi kani kaka nanyisi last time ne an Azimio coordinator mar Baba in Nairobi County. Koro Ugunja te monyuola mana e dala. Koro ing'en experience ma Nairobi ariwo gi madala to madala cha ema koro a build on sani to 2027 dhi bet mayot. Ma 2027 pod idhi gi otiko mar ODM? Yes. Kaka life member? Life member, yeah. Iwacho ni iseyudo lessons, koro idhi ka koro itegno. Lessons go, ng'e koro nyaka ikal jomoko i lessons gi. Koro lessons gi ilan gi to ng'ato ka nokuongo ni kanti bende koro ing'iyo kuma ipusri go. King'iyo kaka wach ng'en by election ji te nigi interest kamoro achiel. Manyiso ni ka nitie joma tek magoyi to ginywakoni kamoro achiel yot mondo gigoyi. 2027 koro en elections duto. MCAs manyowuok Alego, manyowuok Gem, manyowuok Ugenya, manyowuok biro Ugunja ka gidhi bet ni gin gigore kod kucha. Gidhi weno Ugunja mondo watug tuk Ugunja. Koro tugo manyicha ji to biro Ugunja mondo gitug tugo Ugunja. Gidhi tugo margi nikech gibe nyaka gi defend themselves. Then jo Ugunja dhi tugo tukgi. Then 2027 dhi bet maber. Mar Ugunja aparo ne en puoch kod pak nikech nok waneno ka chochni nobedo ahinya kaka mano neno Kasipul nyakwar Mgajwang'i. Kar chung' od bura ma Kasipul bende Boyd Were ema jalno ero ma bende noyier koda jood bura mago members jokanyo mag ODM e laro komb.